koro to wang'ado nyake piny mar Djibuoti kwa jatend piny Kenya William Ruto ko jatend piny Kenya kata jatend piny mar Djibuoti Omar Ismail oketo kokgi e winjruok mabiro keto yot e yore mag wuodhe e kind pinje ariyogo. Matimore kinde ma jatend piny Kenya William Ruto timo limbe mare piny Djibuoti, limbe ma koro geto nyalo dongruok, bero winjruok kod keto kare chenro mag ohala e kind pinjego. Winjruok nyakoro mga jwang' oganda Jokenya kod mago ma Djibuoti biro bedo kod thuolo mar wuoth e pinje ariyogo maonge oboke midendo ni visa kaka yor keto mayot weche mag ohala kod tudruok e kind oganda e pinje ariyogo. Winjruogno biro mana ndalo ariyo kende bang' kidieny mar ariyo mar romo mar tudruok kod mago mag chenro mamoko e kind pinjego kama koro nenore ka gima en achiel kuom yore mag bero chumi ma pacho ka e yore mag ohala gi pinje maoko. I have today informed my brother, President Gule, that we will not only make it possible for people holding diplomatic passports and services passports to come to Kenya without the need for a visa, but I have also extended it to all the people of Djibouti, even those holding ordinary passports. From today, it is now possible for you to travel to Nairobi and Kenya without the requirement of a visa.